Ana eri nyaka giko. Porque Gabriel wenda biro nyamuza kuchungu nyaseme. Iwero nyaga luzo musipna chingi yoro nyando. Akelo wendi adi magi nyasi ningeni kethu woina. Emo miyo samane ni jayo na tasika paro manachin. Ayeni ngamo chweni toka beni doko maru diambu. Poka yudo jan malo igiera na eri nyaka giko. Nyaki Paul. Nyako Toy Walter. Namuka biro gama nyina biro gama binju. Nonwango tienari ngogindiga chopo katimo loya. Ni moro kendi kwa ngagiera kibendi nyiso herani. Wajino mio na fwenyo ni kara inyan manyalo rito kich. Na yero monda padura kumi kangane baibondiko. Jabere beda gichuno iriti goko diambo. Anyiso jama walogiera dhunoni etera mus. Era mito ngama mie mimio chenga mio era na te. Walida simbo jabere. Halo Burma. Sako mariye kalma loso de tinde kaneno achini. Mokwoto kendo chalo gi mufoko nene nyakeler. Rapango wuth makela gaturu to mora sechete. Nikech ahero wuth mabiro golimbe ok makela yalo buche. Awero nyagi joji magomba nyathi gidego tiaro. Achieng' oketa dak mukwe mondo amedi yudo gwethwa. Aloko eta paro ni singo kakano singo chieni cha. Singo no beda jaber kendo bedi nyaka giko. Loso de tine kaneno wachni. Mokwoto kendo chalo gi mufoko nene nyakeler. Kapango wuth makela gaturu to mora sechete. Nikech ahero wuth mabiro golimbe ok makela yalo buche. Awero nyagi joji magomba nyathi gidego tiaro. Achieng' oketa dak mukwe mondo amedi yudo gwethwa. Aloko eta paro ni singo kakano singo chieni cha. Singo no beda jaber kendo bedi nyaka giko. Osito udoga udipeti nyogola. Udara imani mia yudo nyakoni. Yo kamano kewa. Okina ula sebo yanda. Okina jolawan. Era mogi radio. Ayi ko ula sebo. Bako entertainment ler. Aro siepna. Kini mose ukinyo nyaluoro be. Emano jaber moriti. Mapimi goro gini no kwedi. Ani berna nyathi gare. Mama Oka yudo kido mapimi goro gini no kwedi. Ani berna nyathi gare. Oka yudo kido mapimi goro gini no kwedi. aparo kaka ne wajako gi nyaga ni tamu siepna. Wachandore mane waparo ni era wani dhi kwameyo. Jabero timo kine wakalo tembe waweyo tokwa. Achieng' nyera duto teno kao diromre. Anairi edira manie chunya mawacho. Nena iri chunyi no mana yudo noromo. Anairi edira manie chunya mawacho. Nena iri
eri chunyi no mana yudo ni mama Ani bena nyathi gare Okonya Oka yudo kilo mapini goro gini nukwedi Ani bena nyathi gare Sweeti Oka yudo kilo mapini goro gini nukwedi Tako malume pinyu masani ena dira ni yudo tek Nyathi ko chiengo me afwenyo ni ane ng'atu mukwedi Iro ng'ao gima gidwaro tipa maonge dongruok Kikela sare mier gidwaro mana gik miyako Jagoyona na jini momiyo luonga ni wuon ji Wahero rego sare giremo era mamit mopangi Jagoyona na jini momiyo luonga ni wuon ji Wahero rego sare giremo era mamit mopangi Oda chieng puodho taonge wasi mar doke ot Nyathi gi pati orita panjo gi era mamit madwaro Anaeri adiera manie chunya mawacho Nena ieri chunyi no nena yudo ni nyalo Anaeri adiera manie chunya mawacho Nena ieri chunyi no nena yudo na mama Ani bena nyathi gare Oka yudo kilo mapimi goro gini nukwedi Ani bena nyathi gare Orita Oka yudo kilo mapimi goro gini nukwedi Ani bena nyathi gare Oka yudo kilo mapimi goro gini nukwedi Ani bena nyathi gare Oka yudo kilo mapimi goro gini nukwedi Ebuwila Yoga limosona Jakinya sembo Nyathi Kadaria Wiluda Domos na Edwin Sigunyu Manu Maneja Sandona Gadona Konine Mitne Ramos Yipna Pangokana wadana kanyo Manu Ngero Banki Chopo Kamariga Utna Ukuru Sweta Umudi Uri Alango Kami Motona Meri Nyuma Mananya Umudi Tuan Kain Fanana Show Itaki Motona Tino Vero Mananya Dere Shemeji Elisabetta Enyama Binyo Gasa Amito Kanyo Christian Bura Mana Twechi Lady Tosha Abitu Rabani Uru Malela Aye Kodi Siepna Dalumur Sipa Chako Chon Mozona Umuchudo Kamariga Kanyo Umainya Gereche Banda Kanyo Kokise kanyo Manya kwanya joro Say Yusuf na Ongoro urukara chwanyo Manu ura kumu Era chwanyo studio ni malo Ongori moso na jaodi Manu madam Tita Madam Nyochino bromi ya wuto Kisumo Kapile Kiti nyo mitedo no Ungem na waj Lupe George Murugero Manonya kwari jamoko Ya ngerogi
reji Oka yudo kido mapimi goro gini no gwedhi Ani berna nyathi gareji Oka yudo kido mapimi goro gini no gwedhi Aparo kaka ni wachako gi nyaga nita musiepna Wachano rema ni na paro ni era wanidhi kwa meyo Jabero timo kina wakalo teme wae otokwa Achimi jera duto taeno kao diromre Ana dira mani chunya mawacho Nena yeri chunyi no nena yudo darama Ana dira mani chunya mawacho Nena yeri chunyi no nena yudo in mama Ani bena nyathi gareji Oka yudo kido mapimi goro gini no gwedhi Bye Ani bena